kod familia no wede ganyuola kod osiepe kod oganda jo Kenya mabende nochiwore mar tiyo negi kanen jatend migao mar somo kod kinde mabende nen jatelo manochung'ne duol mar penje pacho ka nek. Wadonje motende gi weche mag somo. Moko kuom jonyuol ma jopuonjre mag odonje grade mar 7 ng'anyo ni ok gimor ahinya kod okang' mar tuono sikunde gi thuolo mar bago somo mar junior secondary wira ni ok gichopo dwaro moketi gi migao mar somo. Ranyisi en skul ma St. Joseph Kip Kute mayudore Marakwet ma jonyuol ne obage ng'anyo. Kaka jafombo marwa Judith Mondi lero, ng'ur pod nitie maka kod kacha kaka sikunde ji giwegi bende yudo midhiero mar tayo somo mar grade mar 7. Ng'wech, koko kod oboke lwedo. Magi gin jonyuol mag jopuonjre mag St. Joseph Kip Kute mayudore kar chung' od bura ma Marakwet West. Skundni en achiel kuom skunde mane okomi thuolo mar dhi nyime kod sektar madundo mago mayango kaka feeder schools. Kata kamano, jonyuol koro nyono piny ni ngang' okane giter nyithindo e skul ma ok gin go kod yie e wi arita mag nyithindgi. Shule zingine ambayo iko karibu, ingine iko ndani ya msitu kule mbele, na huko katikati ni msitu, kuna nyoka, kuna wanyama, na watoto wetu wataendaje huko? Ikiwa sisi tunaogopa kwenda msituni, watoto wetu wachanga wataenda namna gani kwa hiyo msitu? Hii shule yetu tuko na madarasa ya kutosha. Hata kama wanahitaji madarasa 3, tuko na madarasa 3 ya kutosha. Mambo ya CBC hatuwezi kupungukiwa. Na tukiongea saa hii watoto wetu wa grade 7 walikuja shule, wako katika darasa yao saa hii tukiongea. Hatutaenda shule ingine kama hatutaruhusiwa, kama hatutapewa kufanya mambo ya CBC hapa. Hii ya secondary hatutaenda mahali pengine. So kwa hivyo hatutaki kusumbuliwa atutwende wapi sijui wapi. Kama serikali wameshindwa na CBC watolewe. Itolewe. Jaod bura ma Marakwet West okoni loko skunde nyalo bedo matek kaluwore ni skunde go ni ondamo maboyo boyo. Kakoro kwayo mare to eni migao mar somo mi skunde duto thuolo mar dhi nyime kod somo mar junior secondary. The CBC program was not well planned, was not well thought. So we are saying this, that all the primary schools, all the public primary schools as currently constituted must be able to host junior secondary schools. On the issue of infrastructure, we will work on infrastructure when the students are in those junior secondary schools. E county ma Migori, bende moko kuom skunde mag ji giwegi koro koni kwan mar jopuonjre ma odonjo tin mokalo kipimo kod mago mane otimo penj mar KPSEA. Waneno ka gidonjo, gimwa paro ni ogeng'o donjogi en ni sama nomigi chuok kabisa. Pile ka nyithindo oluongi kaka sama notimo KCP results no wuok chon. To maendi results no wuok modeko, to nitie ka sirikal ne dwaro mondo timre. Barupe mag schools no miwa mana Wednesday. Gima gitemo yuago kabisa en wach mar junior secondary public. Moko be ne temo yuago ni jopuonj otem ket achiel kidhi to giyudo ma jopuonj achiel mag junior secondary. Mano be winjo ka jonyuol otemo yuago ka kabisa. E odiochieng' mar 2, jopuonj pok ochwali e skunde. Jatatije duol maloso lai mag somo mapacho kae Professor Charles Ongondo mane otimo limbe mare kaunti ma Kisumo ne okoni duol mandiko jopuonj TSC igeno ni biro chwalo jopuonj juma achiel mabiro. The next 1 week we shall be posting teachers. By the end of February we shall have taken stock of any shortage, and even for you, kindly let us know any place where you see any major challenge and let us know. There is no cause for alarm because we have teachers who are properly qualified to handle these subjects at that particular level. Magin manamoko kuom weche manyiedhore kinde makoka somo mar junior secondary chakore. Kako pogore gi ma, to en ni ndalo sudo. Lai kata karikla mar somo ma winjo jopuonjre gi som e tamni bende biro chopo kare. Ma en penjo ma wayudo duoko mare odiochieng' ka odiochieng' ma somo ni dhi nyime. Judith Mondi, Ramogi TV. Aput marango bero